Jodak ma Webuye East kod West oganda nigi luoro kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma sani oweyo ji adek onegi e chiro ma Misikhu ka ringre ng'at achiel en mar chukdar marito chirono. E masira mokwongo, ringre mar miyo moro ne oyudi e sikund sekondari ma St. Thomas RC ka ogol fuondene moko mag del ka e masira mar ariyo ne en mar chukdar mane ringre owe oko mar duka manorito. Wuon dukano Moses Wekesa owacho ni en wach malit e nek mar chukdar makamano komedo ni mwandu mare mang'eny moting'o yedhe kod pesa bende nokwal e sach monjno. Johala kod oganda makanyo dwaro ni mondo apisa mag arita omed jiwo arita. Na pharmacy imebomolewa, wezi wameingia wakachukua vitu za zenye zilikuwa hapo. Hatujaangalia ni nini na nini zimeenda, lakini electronics zote hazipatikani kwa duka. Alafu kuangalia na wamevunja mahali penye tunaweka pesa. Alafu tena usiku wa saa 4 ya usiku tena tumekuwa na mama mmoja tena amewawa katika hii kichichi ya hii soko, amekatakwata na ameua tena, amepelekwa katika mochari Webuye. Hata leo usiku hatujui ni nani leo atakufa. Sisi twashindwa kwa nini kama county commissioner anaweza tuletea maskari hapa? Kazi yao mzuri ni ya kuchukua tu mili ya watu wenye wamekufa, lakini kusaidia watu walio hai hawatusaidii. Mwanzo wale watu wenye wamekaa hapa kama maskari wamekaa muda huu mwingi sana within Webuye East na Bungoma County. Transfer zao zinaenda hapa, likitoka hapa anaenda Matisi, anaenda yani anakaa karibu mpaka anahusika tu na wale vijana wakora. Wananchi, hii shida inapatikana kwa sababu ya kutokupatiana information. Nyinyi wananchi mnapata information, lakini kusema mtu fulani anahusika na hii kitendo hamtaki kusema. Maafisa wa hapa wameshika wezi wengi hapa. Wanapofika kwa police station unapata mlalamishi anasema mimi sitaki huyu kijana.